Jalup jatend piny Kithure Kindiki koro yango ni piny owacho ok bidonjore e ng'anyo mar jopiny kendo gibiro chiwo thuolo ne oganda jo Kenya chiwo pachgi e wi weche mopogore kata bedo ni e kinde mamoko parono nyalo pogore gi mano mar sirikal. Kane oloso e gwenge mag Kitui, Kindiki omedo ni kata bed ni jopiny ni kod ratiro mar bago ng'anyo, gitimie e yo mamuol ma onge ketho moramora magitimo. Bende nolero ni sirikal biro kedo gi jonjore madonjore e kinde jo ng'anyo mar ketho hala, ka omedo ni sirikal ok biling' ka gige jopiny kethore. Serikali haitaingilia uhuru wa wananchi kufanya maandamano, kujieleza, kutoa maoni, kukosoa serikali. Serikali haitakuwa na shida yoyote, lakini vile vile serikali haitakubali watu ambao wanajisingizia ya kwamba wanatoa maoni, wanajisingizia wanaandamana, wanajisingizia ya kwamba wanatoa hisia zao, alafu wanavunja sheria. Mimi nikiwa hapa Kitui, nataka nitangaze ya kwamba hatutakubali kama serikali kuangalia wananchi wakiteswa, wakiumizwa, wamama wakibakwa, vituo vya polisi vikichomwa, mahakama zikichomwa, barabara zikiharibiwa, biashara za watu zikiporwa, ati kwa sababu kuna watu fulani hapo ambao ni wakora na wahuni wanajizingisia ati ni haki wanafuata. Piny owacho koro sidho ayanga chenro mar keyo teko sitima e gwenge abich e kar chung' od bura ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu. Chenro no makoro dhi muonyo